Nitiere oganda jo Kenya moko ma bende osebedo kod to ka otenore kod gionge kod yie gi piny owacho kendo gichich ni dibed ni ikelo ng'ato ma bandia mondo mi oum ketho moseneno e kit rem bedo kod arita makare kendo nek mar oganda ma koro oyude. Iparo nade motenore kod pach jopiny ma bende koro jomoko neno ni chal ka gima iumo kendo ikelo ng'ato moro ma gichich go. Naneno ka e mbui kacha gisechako timo nonro kendo gimanyo adier mar jagoni nyiso ni ok gin gi yie ni ma adieri en ng'ama nonego jogi. Jago mane jatend okwach kich ogolo ni, jago miwacho ni oneko ni. E ok mano emomiyo anyisi ni sani jatelo no owacho ni jalni oseyienwa ni noneko. To chik to wacho niya, ni mano kende ok nyal tergo jalni ma sani kawne kum noseyie. Nyaka wang' odhi e doho ma somne gini maler. To chik dwaro ni obila gi gi katiyo e bwo Director of Public Prosecutions bro bedo gi, gi file, investigation file motegno ma nyaka bed ni nitiere gi, gi, gi joneno makonyogi nikech kitero bwana ni e court jo witnesses iluongo gi ni joneno witnesses nyaka bedi mabro romo ma wechegi donjo kanyakla gi weche mobila wacho. Sama wabedo go kodi kae ni to gi chich mar jopiny ni kare nikech ji maundu osetimore mang'eny ahinya Kenya ka mang'eny ahinya ji osenegi nyaka jogo madongo dongo ma pod obila pod nono to jogi ochak yudgi e kware ka to ja ogai mar polis Kojolo osewilo obila ka osegologi oterogi kuonde moko pok omakgi gikonyre gi nonro to giyudo ng'ama koro koniya na a useyudo adi ochiko a a jogi nanego 42 tono gi chijno ni kare. E, ng'ata ng'ata mang'iyo pattern ma gini wuok go e sama ng'anyo bende nye wuok e ng'anyo ka nyithindo gi lal moko iyudo e pi moko iyudo e mochari moko iyudo kamoro amora koro ikia ni to jogi to nikech kata nyithindo ka moko ka nyineno wachore ni otho e pi ochalo ng'ama onimo to kodhi obare tiyudo ka nye en gi hinyruok moko nyiso ni hinyruok ni oket kuome eka odhi obole ang'owa odhi obole e pi mondo koro owuog ni tho mare owuok gi nimo to odhi bedo ni en ng'ama nyosehinyore chuth maonge kaka nye nyalo yudore kanye e pi kanyo. Nya neno rawera moro matin ma en ker mar nyithindo matiegore e, e Kenya School of Law manye wacho ni en nokawe e dalane Ongata Rongai to ka koro nofwenyo koyawo wang'e to oyudo ni en but dam moro yo Murang'a. Koro emomiyo ineno anyisi ni sani obila nigi tich matek mar duoko chia gi yie mar jopiny e tijgi kiwacho ni gin jogo matiyo ne jopiny te gi Kiswahili utumishi kwa wote eh? Koro nyaka ang' gichak gimiluongo ni sensitization ma yie mar jopiny duogi na adier kaneno obila to kata gacha ema okethore tanyalo chungo obila ni a gacha okethore e ndara ka konya uru kata alal otieno dachung gari koro yie mar japiny gi jo gi gobila dok piny mapiyo miwuoro gi ng'wech machalo ng'wech mar malaika.